Seche ma piny ngima hingo chieng' mar ratich oganda okwa jopiny duto mondo mi owuog oko kendo konye kedo ne ratichgi kama oting'o ratiro mar ngima, chiemo, kuonde dak e kind mamoko. Ma biro e seche ma bende ywak nitie ni pek mar ngima ni malo, gino mosekelo kech kod achiedh nade ne oganda ma pachoka. Kagitwak gi jofwambo e boma ma Kisumu, Jokedo ne ratiro mag oganda okwedo kenge ma piny owacho siko chwalo kama oting'o medruok mar osuru e kind mamoko. Ne gitwak e boma ma Kisumu e nyasi mar hingo chieng' mar ratich oganda. Bedo gi chiemo e mesa en ratiro marwa kaka Jo-Kenya. Bedo gi arita makare en ratiro marwa monego wabed go kaka Jo-Kenya duto. Ngima maber, pi, puonj kod weche meka udi en ratiro marwa kaka Jo-Kenya. Koro wakwayo sirikal mantie sani be ok wakwa, wanyisogi ni kaluwore gi gima ne giwacho seche mane gidonje e loch margi. Ne giwacho maber ni gima biro duogo piny. To kaka waneno ngima sani ok onen ka gima oduogo piny, oneno mana ka gima odhi malo. Koro wawacho negi ni kaka Jo-Kenya ok wabi bet piny ka gik ma richo timre ne jowa. Ok wabi ling'. Wabiro wuok oko kendo wabiro go koko. Wabiro go koko kuonde te mondo wawach ni wadwaro mondo ngima oduog piny mondo Jo-Kenya obed e ngima mowinjore kaka dhano mantie piny moro. The government has not committed itself to effectively lowering the prices of food and basic commodities. Further, the ever-increasing taxes pushed by the government's desire to increase revenue collection have pushed the cost of living to a 5-year high. We, the Social Justice Center's working group, hereby call upon the patriotic citizens of Kenya to rise up and demand for economic liberation and social justice